Simama na ukuje huku mbele. Pamne uru Yesu. Pigeni Yesu makofi. Wachiuru matek ni amen. Semeni kwa nguvu amina. Joma biro go reti matek kaka ng'ama ochango. Wenye wanakuja kimbia kama mwenye ameponyeshwa. Mana wach achiel achiel achiel. Jambo moja moja. Kasto bang'e tachiwo thuolo ne session machielo. Baadaye nitawacha hatua nyingine. Minwa matung' cha kaw microphone ni inyisa ni Yesu otimo ang'o. Redu reduru kura kurango gi koni. TV ni rango gini. Nyasaye ogwedhu. Ombeni mkiangalia huku kwa sababu hii television inawaona. Wira ji nyalo wacho ni Job ni chokruogni onge chang. Watu wanaweza sema hii mkutano hakuna uponyaji. Hello. Hello. Nyaka in ma ibedo kanyo noendo pod in gi mari tinyalo wacho ni to chang onge e chokruogni. Hata uko hapo unaweza sema hakuna uponyaji na uponyaji uko kwa hii kiwanja. Mana wach achiel ok neno maduong'. Jambo moja tu. Ang'o mane timi tiwinjo ka ang'o matimore sani? Nini ilikuwa inakufanya na nini imefanyika sasa? Haleluya. O, Bishop alipoingia kwa kiwanja na kuanza Wakati seche ma bishop odonjo mochako alitaja jina ya arthritis. Noluongo tuo mar arthritis. E, na aliposema hivyo nikasema tu shaitani, leo umekwama sababu umepatikana. Sama owacho kamano acho jachien kaoni leo nikech iyudori. Alipokuwa naendelea Kaka nodhi mbele e, nilikuwa nachukua uponyaji na beba nakawo chang to ating'o. E, hata vile nimesimama hapa nilikuja nikikimbia Kaka biro kana biro karingo e, sisikii chochote. Ok awinj gimoro amora. Amen. Amen. Mungu akubariki. Opakuru Yesu. Amen. Anagon Nyasaye erokamano. Nashukuru Mungu. Sama donjo ka Wakati nimeingia hapa tawinjo puonj nikasikia mafundisho ni nyaka jochiende malamo nyaka choke ma ati mapepe niko kwenye mifupa kawuono rumo. Leo zinaisha. To mara ne rama mano ojamnaga nokabika. Yangu ilikuwa nasikia uchungu hata ilikuwa imekataa To nisikuje sani hapa. morume makoro Saa hii awuok kendo imekwisha. areto kabiro kama ok awuoth ga. Nimekuja mbio nikikuja hapa. Wach ni amen. Amen. Chak to amen. Amen. Wach matin achiel wach achiel. Ang'o mane timi tiwinjo ang'o matimore sani? An atuo mana tiba an gi tuo mar ndulume. Niko na ugonjwa wa kifafa. Sani an awinjo ka change nying Yesu. Nasikia nimeponyeshwa kwa jina la Yesu. Amen. Amen. So gwedhi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. An gima ne tima daktari nowacho ni an kod remo matin. Daktari aliniambia niko na damu kidogo. Awinjo kopuonj kuom ni Nyasaye ema medo remo. Nimesikia jina la Yesu ndio inaongeza damu. Kokalo kuom remo manochwade. Kupita kwa mapigo aliyopigwa. Onge matamo Nyasaye. Hakuna chenye kinamshinda Yesu. Yie ni remo oseduogo Nimekubali damu imerejea. kendo osechanga. Tena imeniponyesha. Wach ni Asante. amen. Yesu osemede remo. Yesu amemwongeza damu. Yesu opaki. Amen. Opaki Yesu kendo. Amen. An dho chunya nyochako rama nyocha. Nilikuwa naumwa na kifua Nyoro. jana. Kawuono tachung' kaka anyal riera maber. Leo nilisimama kama siwezi kujinyosha. Moyalo no nawinjo kaka dho chunya Wakati bishop amehubiri, makwede malit gi piny e orumo te. walikuwa uchungu kwa tumbo imeisha. Nyasaye ero. Tuo modok ni Mungu. Yesu. Dak wach matin ni amen. Amen. Chak ino ni amen. Amen. Opaki Yesu. Amen. Abe nyadonjo kaka denda lit de onding'a ramaga kochak. Niliingia hapa kama niko na ugonjwa, mgongo huwa inaniuma, Kata chung' ok anyal ga chung' seche mang'eny. siwezi simama wakati mwingi, Mana matin. nasimama kidogo. Koro nyocha awe ni ka aseloro skul tadwa dhi e pim kendo. Niliona kama tumefunga shule, nitaenda kwa kupimwa. Nikech nosegarwaya motwena msipi onding'a. Nilishawekewa msipi kwa kiuno, Oduogo matek mok ilikuwa anyal. imerejea kwa nguvu. Koro agoni Nyasaye erokamano nikech awinjo puonj ma jatich Nyasaye Nimesikia mafundisho ambayo mtumishi amefundisha, kuoma kabisa. imeingia kwangu. Ka bembe na gi pi lile mawinjo ka ringo. Nasikia tu ni kama Hallelujah! Kawuono achange nying Yesu. Niko imani poneshwa, Ta. hata nikienda Change hospitali nying Yesu. nimeponyeshwa. Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi tangu nikuje hapa nimesikia ushindi wa Mungu kila wakati. Kaka nabiro kasewinjo teko mar Wahubiri Nyasaye. wakiamka wanataja tu kwangu. Joyalo kachung' to wacho mana kuoma. Wanajua tu maisha yangu vile yako. Ging'e mana ngimana kaka Kulingana chal. na school fees ya watoto wangu wananijua tu vile Kaka niko. school fees mar nyithinda ging'eya. Mama mjane, lakini kwa ujane An sitaangalia achi hiyo. liel sita ok abi mako Najua mano. Mungu ndiye anajua ujane wangu. Ang'e Nyasaye mong'e Maana yeye ndio mume wa wajane. en e chuor mond liete. Walitaja mambo ya school fees. Ne giwacho wach school fees. Mwenye amekwama, mimi ndio nilikuwa nimekwama. An ema namoko. Lakini najua kuanzia leo Mungu amefungua. Ang'e ni koa kaono Yesu ogonyo. Walianza kuhubiri hata kwa usoko, kwa soko huko. Kata kochakre chiro Tangu kocha. niingie hapa. Nyaka nadonj ka. Watumishi wa Mungu ni mimi wanaguza. Jotich Nyasaye wan maguok Hata kuoma. wamama wakihubiri, Mine kaka puonjo. hata wamama wakifundisha, Kata mine ka ni puonjo. mimi tu wanataja. An ma giluonga. Walitaja upande wa ukimwi. Ne guoyo kuom ukimwi. Najua tayari Mungu ameniponya. Ang'e Nyasaye osechanga. In the name of Jesus. Amen. Nimechoka na kutembea na madawa kila wakati. Ok abi wuotho kod Leo pile ka inabaki pile. hapa. Yien odong' kae. Ameniponya. Ang'e ni Nyasaye wara. Naumwa na viungo vya mwili. Lengena rama te. Amenishindia. Nyasaye lochona. Sina nyumba. Aonge ot. Kwa nimebeba nyumba mikononi Ang'e mwangu. nating'o ot e lweta. Narudi nyumbani, najua nyumba nitapata. Adok dala to ang'e adhi go ot. Utapita. Ang'e nobokalo. Huu mwaka hautaisha. Higani ok rum. Sijapata nyumba. Kapok ayudo ot. Ukimwi umepona saa hii. Ukimwi opon ka. Nipate nyumba. Ot. Haleluya. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. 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 Defend trace it, divinity. In the name of Jesus. May you confirm your wonder to our life. In the name of Jesus Christ, Son of the living God. So good. Yesu paki. Amen. Paki Yesu kendo. Amen. An ka nadonjo ka to ne an kod ringruok mojony. Nilipoingia hapa nilikuwa na mwili dhaifu. An gi tuo mar kor ma ka dipo nono nachako chiemo to nyaka ket pi buta. Yesu paki. Niko na ugonjwa wa kifua, nikianza kula lazima nibebe maji. Nyaka nadonj ka kawinjo puonj manochak gokinyi Tangu niingia hapa nikisikia mafundisho ya asubuhi nyaka sama kama mpaka saa hizi sama bet kacha nikikaa pale, mabiro go chonga penjo Nyasaye Yesu nikikuja paki. kupiga magoti, Apo ka gimoro muoch e kora jowadwa nikasikia Yesu kitu paki. kilipuka kwa kifua, Apo kayudo teko gi nafuu kaachiel. nikapata nguvu na Nyaka rem nafuu. manawinjo Hata ok uchungu awinj nilikuwa sikia, saa. Yesu sisikii saa paki. hizi. Hallelujah. Nabedo ka to kare an kod jasigu nomaka matek. Nilikuwa hapa na maadui alikuwa amenishika kwa Agone nguvu. warruok mar nengo erokamano. Nashukuru wokovu wa gharama. Nyaka jogo mane kitanda mar midekre. Amen. Nyo dhi e dwe ma wantiere ni Kwa hii nonena mwezi e tuko, X-ray. nilikuwa niende kwa Agone x-ray. Nyasaye mar polo malo erokamano. Nashukuru Mungu wa Nikech mbinguni. X-ray mano onego adhiye koro ok nadhi. E nying Amen. Yesu ma ja Nazareth. Amen. Yesu Kristo wa Nazareth. Sema tekini amen. Sema amen. Takisema amen. Sema amen. Pamne Yesu kumaitire kangu. Mpigie Yesu makofi mahali ulipo. Mago gin weche madongo ma Yesu otimo. Hayo ni maneno makubwa Yesu ametenda. Podi Bado moko nitoka ka biro ingine iko nyuma yangu inakuja, kendo dhi biro madongo moingo ma. inaenda kuja makubwa kuliko hii. Siri matek ni amen. Sema kwa nguvu amina. Ting badi kama wach ni amen. Inua mkono useme amina. Achung' ka mondo arwak jatich Nyasaye. Nimesimama hapa nimkaribishe mtumishi wa Mungu, Jainjili madwa chungo ka mtu wa injili ambao nataka kumleta sasa. ose yalo injili honni madongo osetimore kokalo kuom weche mosebedo koyalo. Mwenye namleta amehubiri injili na miujiza ikatendeka kwa maneno anayohubiri. Ji mang'eny ka gin joneno kuom weche ma jayalo madwa chung' ka chungo kani oseyalo. Wengi wetu tuko na ushuda kwa ule maneno ambao mhubiri anakuja ameshahubiri. Nyakwar Ndai nitoka ka gi weche madongo. Mjukuu wa Ndai ako hapa nyuma yangu na maneno makubwa. Askofu mwahero Samuel Kobondi Yesu oseidhe. Askofu Samuel Obondi, Mungu Yesu ashampanda, Obiro ka gi duoko ma mari mosechandi. amekuja na jibu lako ambalo limekusumbua. Ang'eyo jaduong'no kokalo kuom ndalo mabor. Nimejua huyo mzee kwa miaka mingi, Kendo aneno ka joma ne Nyasaye nochango kokalo kuom injili ma wuod Obondo oting'o ni ka. nimeshaona watu ambao wameponyeshwa kwa ile injili Obondi amebeba, wako hapa. Wache matek ni amen. Sema amina, Chak isir matek ni amen. Sema tena amina. Kulie wi piny ka walamo Nyasaye. Inamisha kichwa tukiomba. Nyasachwa wuon polo koda piny. Mungu wetu mwenye mbingu na nchi, Isewiro jatichni ma askofu. Ushamtia mafuta askofu, Isemiye weche mabeyo osiepnano. Ushampatia maneno mazuri we rafiki yangu. Kodhi chung' ka kik wanene. Akisimama hapa tusimuone, Yie mondo waneni in iwuon. acha tukuone wewe mwenyewe. Yud duong' kendo yud pak makende. Pokea utukufu na sifa ya kipekee E nying Yesu Kristo ma ja Nazareth.